Chopo kinde ma bende koro nyaka wapuonjre kaka nyithindo manyire nikech ahinya nitiere timbe mamoko ma bende samoro seyo bende nitiere kinjo kata mana kaka chuo moko loso to ok mano ok en tiende ni koro nyaka neg ng'ato to bende paro ni koro nitie kata mana kaka forums kaka joma nyire neg bedni ipuonjo mar mondo bi wane kaka wadak makare. That is true. Nyithindo manyiri nyaka opuonji chakore gi jonyuolwa. Nyathi ok inyal puonjo kosegik e university nikech ineno ka gigi matimore almost all of them gi nyithi university. Sama no kale primary ko kale lweti nyaka secondary mogik e university onego bedni isepuonje ni piny chal kama nikech gik mwaneno gi wasomo gi pile. Mokwongo awuoyo gi jonyuol pile kendo nyiso jonyuol ana ja Islam ini ja Kristo. Duok nyathini e din wacho nango din wacho ni nanga ne orwak nanga moromore kode gi ike. Wer ng'eyo ne nyathi nanga machiek moweyo malo oko oweyo piny oko ichako puonje richo gi chon. Ka ng'uwuothe town kokalo to sechuo osechako gone siksik osechako ng'eyo ni kar oromo timo timbego. Ema ang' odonje to time timbe richo. Lakini gimoro bende timore e Kenya ka ma ananeno ka gini be medo wa shida. Aonge wach gi jok maluongore ni socialites gi. Nyikia gini ko wuotho to tango ng'e to tango mbele ne to oriembo gari mang'ongo to most of them jogo are living a lie. Nyithindo manyiri to kia. Odhi ohaya gach kata kwayo gach osiepne moro ma Fatuma golo number plate na to keto mare kachacha na chieng. Koro en oringi koni kare ng'ato kotiyo gi dende to nyariembo gari maduong' kama. Kare ng'ato kotiyo gi dende nyalo dak Lavington nyalo dak Karen to gigo gitime social media kan to gigo are not true. Nyithindo manyiri kang' neno ni otich onge Kenya ka kare nya tiyo gi dendi midag maber. Kare okochuno ni nyaka isom eke yudi gimo maber kare kata ng'ani manorem e klas 8 malando ni norem e sikul ni to riembo geche madongo ni giudi kare nyalo timore. So I think government should also take that into consideration. These socialites are also spoiling our girls. They are sending a wrong message. Because they are trying to show our girls, you can fail in school, you can fail in life, but if you use your body well, you can make it in life. Mana diga ni kaya ke ombui mopogore sani yudo ka ng'ato samoro ni pari ng'ato moro akiane ni kanye to pichni bende gigo to lombo kata mna wang kuom ranyisi king'iyo kata mna kwan mag rowere ma bende neno kata mna kinego thoth gi gin mana jopuonjre mag mbalariany higa 20. Yes. But the truth is nyithindo manyiri jonyuol mondo nyisgi ni Fatuma mineno pango Prado go kumeke, she's living a lie. She's making a life out of a lie. Koro in kiwuok ni adhe Orlando ni kia na Nigeria see the car driving imbe kiwuok ni ja Nigeria moro kawacho ni ja Nigeria motimo just an example ja piny moro goni si midhiro mokore ni jo piny no kare mang'iyo ne ji geche idonje tho mikia. Omiyo nyithindo manyiri obed kong'eni pesa mitiyo ne maluchi owuoke e pesa mamit e pesa maonge ng'ama negie to pesa miyudo gi ragi dakika achiel gi dendi ni tuo nitiere to nek koro nitie mbele moloyo kata tuo. Idhi ibayo gi ng'ama ng'ongo ni nikech en gi telo maduong' e kom moro odhi mi pesa idhi dak ngima mok ngimani mushowe ka wach moro chwanyi nyaka thoe mawuoge. Omiyo nyithindo manyiri oningo puonji. To socialites gi anakwayo ni serikal mondo donjie gini matin mondo serikal onyisi jogi ni these things that you are showing are not true, justify that you have made money out of this because you're misleading our girls, you're misleading our youth. No ningo gagi because I'm telling you they are one of the reasons why our girls are getting into this mess. And I can guarantee you they don't live in those houses, they don't drive those cars, but gedaka gi ngima mar miriambo no ema gichamo go chuo. Koro nyithindo manyiri mabeyo madokonyo wa mbele madosomo dokonyore dhi donje ngima mar richo nikech gikopo gi maonge. Geno maro ni nyithindo manyiri winjo paro ma bende somo kanyo gi Fatuma Mohammed kama na jonyuol nikech bende nitiere ngero moro gi dongere ma wacho ni charity begins at home. Angelo kaka jalnero ma bende nitiere kaka acho ni nokila nikech nitiere kaka paw chike e pachoka iparo ne kaka koth ne chako go wakanye kata mna ka sector mar chike okinde deg beni timango ahinya kata mna mar sensitization nikech ang'eni puonj bende nitiere ratiro bende chakore ga gi kanye nikech aneno kata mna ka nyithindo mag baby class jawero these are my private parts, don't touch them. Ahinya na pachiko to ndegi man. Okay, anaparo ni mana ka kiwacho charity begins at home to kata ka wang'iye e yore mag chik oningo bedni wan kaka jok ma osomo